mbaka ma bende wadwaro goyo. Par ni in thuolo, ibiro bedo kineno lines magwa mag ong'we yamo e wang' jowi mari. Ibiro bedo thuolo mano mar loso kod. Nyiswa ni inenowa e gweng' man kanye. Tichiwnwa paro kaka rowere inyalo rit e kind rusa. Wagoye mbaka kaka joka ng'ato. Achaka gi Maureen Okal nikech en maneno ka en miyo ma bende wantiere godo kuom welo okinyi ma kawuono. Maureen skund oloro. To skunde koloro en thuolo mar dweche madirom 2. Jopuonjre bende ang'e ni okinyi ma kawuono ginenowa e TV. Warit gi nang'o? Akia ni achak kaka koro kaka janyuol nikech in bende ang'e ni intiere gi nyithindo dala. Bang'e ang'e ni wabiro bedo kwaloso kaka jalony e weche mag somo kadhi mbele. Aduoko erokamano kendo to bende anyiso nyithi Ramogi ni aherogi. To ing'e ni koro wabet ka wawuoyo nikech nyithindwa. Magi bende nyithiwa mathindo thindo gi gin nyikwa Ramogi koro nyaka wapim kaka wanyalo rito ogandawa. Sani adiera nyithindo osebet e dala to ok osebedo tich mayot. Lakini kapok wawacho ni ok obedo tich mayot, nyaka wago erokamano bende ni jopuonje nikech ing'e ni gin ne gin nyithindo gi for the longest time in the year. To giduokonwa gi ka anyalo wacho ni 90% ne onge gi chochni mane waneno. Koro waduoko erokamano jopuonje kuom bedo ni ne gitiyo tich maber, giritonwa nyithindo. E wiye kanyo bende gichako gimedo gi nyaka gi rieko. To koro nyithindo oduogo e lwetwa. En gima ber bende nikech adiera ok ing'e ni an ema an janyuol. To kata bed nyathini nagole modhi somo, nyathi nyaka duog e lweta mondo abende abede gi nyathina ni, arite, wabond. Kizungu luongo ni bonding, tiende ni ung'i. Ing'i gi nyathini, ing'e nyathini, uwuoye weche moko ma bende nyalo bedo ni tut ma samoro ok uyud nafas, especially kata kaka nyithindo modak e boarding schools. Kanyo ema janyuol gi nyathi yudo kaka gibedo jok mani kanyakla kata mani machiegni. Koro mondo mano otimre e seche molore ni iyudo ka bende en tich matek nikech janyuol dwaro ni mondo oket wang'e matut e ng'iyo ni to safety mar nyathine kata arita mar nyathine chalo nade. Emomiyo koro iyudo ka samoro wayudo cases kaka miwuoye mane otimore Homa Bay. Ne ok obedo maber. Janyuol samoro ne onge but nyathi. Ooro nyathi, nyathi wuotho kende. Tiyudo ka koro nyathi dhi to romo gi wasigu To nyathi to ma timo kama gik en machalo adier, gik ma en adier kamago. ni ne oore nikech nodhi kadagi to bang'e ng'ato noromo kode kanyo to obambe. Aparo ni gin mago paro maleo ma bende ikelo kanyo Maureen Okal. En